Governor from iluongo ni relay, relaying on okay, daraja mar Nyaobe osegik kama chalo nade? Okay, daraja ma Nyaobe mano ng'ato penjo ka ok onyisa nyinge. Anyalo rito mondo ayud report marwa. Daraja ma Nyaobe, mano daraja wa ma ng'ado River Migori. Mane watimo cha, aparo ni owinjo kanapenjora juma mokadho, en achiel kuom gik mowinjo wa yaw machiegni. Nowinjo wadhi wachek ane tarik 30 Januari. Anyalo dhi mondo wacheke mondo joloka ni orom gi joloka cha. Okay. Ng'ato wacho ni okasnegi e wach mar ndara mawuok Migori kadhi nyaka Muhuru. Aparo ni en ndara mar national government. Nyocha ema achiel kuom mbaka mane wagoyo gi Waziri Mbadi, kendo Waziri Mbadi nosingonwa ni nyaka kete omenda matieke barabara mawuok Masara kochomo Sori bende en achiel kuom barabara ma nyaka tieki, to kendo gi barabara mamoko. Okay. North Kanyamkago feeder roads nitiere gi chandruok. Ang'o ma osetimore, gavana, mondo nikech awinjo kiywago wach mar nderni ma gin mita 9 kaachiel kod matindo tindo, iwacho ni matindo iloso kata ma mita 9 go ne iywak ni pesa deko. Ang'o matimore gi North Kanyamkago? Koso nitiere remo moro marach e kindi gi jatelo mawuok kono momiyo samoro jopiny nyalo paro ni ng'uonyo lweti? North Kanyamkago gi jo Uriri duto mago ka koro inono nonro mar ji, ng'ama jabungu kaka an ja Kanyamkago be jabungu, to bende gimiwacho ni barabara ni ochalo elementary canal. Ok inyal loso barabara, ichalo ng'ama ogo aga dhoge muswak ka to iyi to ok iyawo thuolo mondo chiemo michamo gi dhogi ogigi mawuok gi kocha. Barabara en inyalo wuok kata Wendo dalawa kata Rongo tidhi manyo gimoro Nyatike. Kuondego te idwaro barabara maler nyaka ema Nyatike ka wuoth bedo mayot. Adieri mantiere ni e ward ka ward gi pesa ma wanyalo keto e barabara ma en milion 700, wanyalo mana loso kilomita 3 mar barabara per ward in a year, nikech mano milion 3 kata milion 4 kata milion 3 kata 4. To nikech tin mar pesa machal kamano, kipogo milion 700 to gi wards 40, ibro yudo ni mano is the average distance mwanyalo loso. Omiyo thoth barabara ma North Kanyamkago biro tamowa loso regularly nikech gin murram roads, waloso to moko kethore. An dakwa jalno to gi jo Migori County duto ni wakwaye mjumbe or wajumbe gi seneta mondo giked matek ni pesa loso barabara bende odhi e county. Seche ma gimanyo madhi e constituency, gimany mabiro e county, mondo mobiro e county walosgo watieki, mobiro e constituency gin be gilosgo gitieki. Erokamano, gavana. Gavana, penjo bende openje wach mar ndara mawuok Masara nyaka God Kwero kadhi Giribe. Aparo ni en achiel kuom En achiel kuom kwayo mane waketo kane wadhi e National Treasury. En nokwa kendo ne wariwore duto ni kaber to no, Masara nyaka kadhi Giribe, ma ne Bondo, makadho Bondo kadhi nyaka Giribe madhi nyaka e boda, ne wakwayo nobed lam. Masara kadhi Giribe, an gadieri ni en achiel kuom ma wan go e program ma iloso sani. Nyocha watimo advertisement, aparo ni anytime jal malose owinjo olwar alwara e ground olose. Gavana, wapenjo penjo ma jopiny ne nigodo gi duoko dwaro margi mondo ilero ilernegi. Ilero kaluwore kod kaka in gie sani, records mang'eny ang'e ni ibiro bedo godo kendo pod wabiro medo luogi mondo kinde duto imed elo ne jopiny ni to county ma Migori dhach nade. Wach mogik ka watieko e second mok tin ne 30, Gavana. Wach mogik ka ok watieko gin mana weche ariyo. Achiel en ni akwayo jotelo duto ma Migori County ni sama wantiere ni en sa tich, to kendo ng'ato ka ng'ato noyudo kom manodwaro. Wanywak tich ka wahero jopiny, wanywak tich kwahero thuchewa. Kik wakaw kinde ni mar ketho tich nyawadwa ka wageno ni en obro dong' to wabro dhi. Asara mwakelo no wakelo ne thurwa. Mar ariyo, akwayo jo Migori County duto te ni sama wantiere ni wagwe thenge siasa mar ohiu. Siasa mar ohiu okelo ywaruok kendo okelo dondruok, ok okel dongruok, nikech sa siasa biro. Sama wantiere ni Wan waringa aringa kanyakla kaka Raila Amolo Odinga koro manyo paro ni e kind yiero manyocha otim 22 gi yiero midhi tim 27, ang'o ma wanyalo loso ne jothurwa kata ne wawegi makonyowa mopogore gi chano cheno yiero to dhi gik tarige bende ong'ere to wati gi gik ma wan go nyaka e sirikande ma wan go mamalo gi mapiny mondo wakonyre. Nyakwara Mugi watieko twak gi kanyo. Kadhi wacho weche mang'eny ne wan kod gavana Dr. Ochilo Ayako, gavana mar kaunti ma Migori, onyisowa